Onge piny mano se dongore kisiasa kende. Pinje duto ma osegero chumigi, gero gi gimiluongo gi dongere through production. Sani king'iyo production en nang'o? Wan gi puothe machiwo raw materials, gigo mitiyo godo e loso mwandu mobedo finished. Wan gi system ma gigo nyalo wuok godo e puothe go kata kuonde miloso ga gichopo kuonde ma koro kembe time production, kasto wabedo gi export system nikech magi gik mabiro miyo rapim mar mwandu kata GDP marwa dongore. GDP marwa ok nya dongore ka ng'ato idho wi Prado to tingo siling 200 wacho ni koro wan sani wan e broad based wa empower jopiny. Mago propaganda. Wabiro mana empower jopiny ka niang' ipuro Migori to niang' jo Chemelil puro to jo Mabei gi jo Kisumu bende luwo rech to wan gi kembe makata ineno Ford matiye niang' anyuongi cha irege tiloke sitima ka jo Kenya Power bende nigi sitima moro ma ka winy ariyo piye to pamo mana guom gi to selal. Mano ok en power. Nyocha ng'iyo grid ma nyalo timo production ok en gima wan gone. Pinje mosedongore ok nyal dongore ko chumi margi imuodo ka peremende kama. Singapore ma jatend piny osiko ka luongo no onego chieng' moro bo koro dhi iye mathin nyiso ni Lee Kuan Yew nokelo policy moro Singapore ni kikwelo to sane de koro kaka iwacho ni samoro jotend piny mokalo no yako Kenya. Sani ok de wayier nyithindgi kaka president kia minister. Sani de wagero ne girumbe mabeyo. Affordable houses onego ger committee, rooms mabeyo beyo makata jatend piny kutieko tich to nyalo yudo kamoro mojote. Ok ni affordable housing otero mana piny. Onego waber affordable houses onego koro wager committee nikech ka wadwa wuoyo weche mag uchumi ok nyal dongore ka kuo mar mwandu mag jopiny en gima tim moro makoro waseyiego. Iyudo ni mama mayach monego bed ni konyore mbunge kwalo pesa monego ger go hospital onge ndara ambulance ok nyal ringe wiyamo ambulance ringo bugo. Sani kidhi dalawa Kolua East idhi Chiga idhi Kisumu East in gi jatuo midwa gol kamoro ni buoye iringi tero town anyisi ni nyathiwa ng'ane dhi wito ngimane nikech ndara en chalo Lake Victoria ingia ruka juu inama kidogo onge kaka magi gik mok nyal timore ka wadwa pimo Kenya gi Singapore. Singapore ni reyoji ka kwelo kaka Sankara min Sankara gi Sankara itweyo kendo mwandu waduto te iyako. Kenya ka ng'ato kwalo dero mar NCPA itwe higni 100 tigonye to donje broad based government. Owacho ni jenzi gin nyithindo mofuwo. Ok wanyal gero Kenya kamano. Chieng' mabiro chako keto lweny ma kedo gi mibadhi gimoro ma wamako kaka siasa mag UDA mag empowerment ni. Kenya biro dhi mbele. Kuom mano koro nyaka wang'i ni corruption nepotism tije bende nitie to tije gi ok yudi ni qualify. Ng'ato dwa dhi retirement in 2 years time osechako poch nyathinergi manyotieko mbalariany nyocha kaka dwa dhi yudo tijno. Uninywando ukae utimo application gi gimiluongo gi dongere ni formality lakini tijno nosechiw. Iyudo ka nyithindo manyiri jomoko keto gene nyaka gi roch ratichki mondo ka giyud tich. To wachno mano mar kedo kod mibadhi kata corruption duol mane mowinjo bed ni kedo kod hie nikech odiochieng' manyoro ne wawinjo ka jodolo bende wacho no winjo bed ni miyo duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC mar mondo miyo ne kaka nyalo kedo kod mibadhi e yo makare. To EACC bende osebedo ka wacho ni kata obedo ni gisetimo nonro margi ba gichwalo fainde mago mag jogo magiyudo kod mibadhi ne ODPP to ODPP ok tim tijgi. Giwacho ni gin ok ginyal kecho, gin gi yanga to gigweya to ok ginyal kecho. Ng'a winjo bed ni kecho e kedo kod mibadhi kae. Mana dieri makende. EACC wasebedo kwa luongo ni toothless bulldog gi dongere. EACC onego mi prosecutory roles, yani mar mako ng'ato terido kendo yale kaluwore gi evidence magin godo. Nikech iyudo ka thoth jokuoegi achijegi moko nitie broad based, moko nitiere ODM, moko nitie Kenya Kwanza sorry. Koro iyudo ni jogi gin gi big boys tokgi maka file odhi ka ODPP to kapoko ODPP o act nyaka go simu malo police luongo ni order from above. Order from above ni bro inyo wakiana above ni to en ganga nikech mane above piny ka wane mwanyiso EACC ni koro chunguza uru jogi. Koro wadwa ni EACC
walok pend chikewa mondo wamigi thuolo gi katiba mondo gibed ni ginyalo mako jogi to gitere doho ma giyal, nikech chieng' moro nabedo gi Bishop Oginde romo moro to nabedo gi buok mokalo koginde wacho ni walemne ufisadi. Apenji, ng'ato kwalo pes jopiny tikone walamne ka Nyasaye ol. Nyasaye bed wakonyo joma dwa konyore kendgi. Moko koro imako titere doho tiyalo titweyo tinyiso Nyasaye ni koro irit ngimane. Mane kuma Nyasaye nyalo donje ka. Koro nyaka wami EACC thuolo. To independence katiba wa anyisi ni shida wa achiel kendo maduong' en katiba. Katiba wan go maber ndi ondike osoke. Katiba en shida kose? En shida nikech abiro eleza. Iyudo ka katiba pok ji o implement fully kako nego bed ni obedo implemented. Ka wachako gi article koro katiba shida nade ka ji ema pok o implement. Jok mantiere e teko serikal monego bed ni implement katiba deliberately gitamore implement katiba. To mae dhi kata duole mochung' kar kendgi kaka IEBC. Sama gi clear joge